Apisa maduong' mar chenro mar SHA Masi Mwangange wacho ni SHA pod kale midhierni mang'eny kata mag lokruok e chenro mage maonge mibadhi mora mora. Mwangange wacho ni mibadhi e chenro mar SHA ikelo kod jochiw thieth e osiptende mopogore opogore pacho ka. Apisas mag SHA kaachiel kod jopiny mamoko koloso kod jofwambo e wi chala mar sekta mar thieth. Mwangange wacho ni SHA oseyudo omenda maromo bilion 27 mar weche thieth mochuno mag PHC kod bilion 23 mar chenro mag thieth. E wi chenro mag SHIF, SHA oseyudo omenda maromo bilion 151 ka gisechulo omenda maromo bilion 134. Duto SHA osechoko omenda maromo bilion 203 kendo chulo bilion 178 ne chenro mag thieth, ka chenro no ni kod gowi mar bilion 4 ne osiptende manie bwo tend counties. There is no health facility that can actually claim that they do not have equipment to give service delivery to citizens, because there's a program that you just get equipment, then for each and every service that is advanced, they recoup back their cost. So in terms of equipping of health facilities, I can confirm through this national equipment service program that is a collaboration between the national government and the county government has actually done wonders, and universal health coverage is actually a real and a true factual statement that health is working in this country.